Erokamano nyakora mo kaka ne wasingo ni wadhi bedo gi twak kod jatend migao mochung'ne weche mag wuoth e boma kata kaunti ma Nairobi, mangima, ok mana e boma ma Nairobi kende, kaunti ma Nairobi, mago ting'o koda ka thenge mar chuny boma e kuonde dak mamoko bende mayudore e kaunti ma Nairobi. An ka kod waziri Ibrahim Ngoya Auma kendo wadani mondo wago kode mbaka. Waziri, ka thuolo mar moso nyikwara Mogajwang' duto te kaachiel kod jo Nairobi okinyi ma kawuono en okinyi mang'ich, koth ochwe otieno, ndalo ariyo gi koth osebedo ka chwe Nairobi ka. Erokamano kendo piny ng'ich, ineno kata kaka rwakora. Yes. Nyikwara Ramogi amor kuom bedo gi twak kodu kaluwore gi nyakalondo mar Ramogi kaendi. Mana kaka George osekonou, an iluonga ni Ibrahim Ngoya Auma. An e minister mochung'ne weche mek yore apida to gi weche mek transport or weche mek yore apaya e kaunti ma Nairobi. Ero kamano. Waziri, mokwongo wachak gi gima ne otimore nyoro. Nyoro ne jatend piny kaachiel kod governor obedo kod romo State House Nairobi mar timo winjruoge moko. To jopiny kaluwore kod samoro lipode mawuok wacho ni Sakaja, ma en gavana ma Nairobi, okawo ting' omiyo sirikal mamalo, nyiso ni tich otame. Mano kaka samoro jopiny moko nyalo paro. Winjruok manyobedo ni en ang'o? Erokamano George. Kachako to adwa nakoni ni kane adonje kaunti, nadonjo kaka minister mochung'ne jotich. Yes. To kane wabedo minister mochung'ne jotich, achiel kuom kwayo mane amiyo governor mondo mi odhi obed discussed at the Council of Governors ne en ni osara ma Nairobi ok inyal pimo go osara mek counties mamoko ma ok anyal luongo e studio kaendi. Iyudo ka jatich ma Nairobi yudo osara maromre gi osara ma jatich ma nie county mamoko goendo onge. Koro kane wandiko proposal mondo mi ng'iye jogi nikech ng'ani en oidho transport ngima bi ng'eni ni malo e Nairobi, tiyudo ka chik owacho ni osara nyaka bed mana osara maromre. Kanye kama ne wachake e weche mek fuondo kaka wanyalo yudo kony apart from pesa ma county yudo mondo mi county otim godo gik monyalo timo. Yes. E county ma Nairobi king'iyo tibiro yudo ni kuom pesa ma county yudo ma mondo mi otim godo migao mek county en pesa ma pod this kabisa kaluwore gi gik miluongo ni migao mek infrastructure ma Nairobi nitiere godo. Kichak ing'iyo health, kichak ing'iyo weche mek somo, kichak ing'iyo weche mek environment, iyudo ka pesa cha ok en pesa marom. To kane twak no ter kucho chonde to aparo ni jogo nokono governor wani oherore kende, ma en wach mane wawe. To kata kane wawe kamano to en wach mane wachako luwo e tok chiel mondo mi wabed ni Nairobi nyalo mi special attention. To kichak idhi kendo e chik miluongo ni Urban Areas and Cities Act, daraja mar 6 kanyo, kako wacho ni Nairobi apart from county gi migao mek county, migao 13-14 go, en gi migao moko 4 ma chik ni ochako miye ni nyaka make sure ni otimo. To migao gi endi mondo mi tim gi gin pesa. Migao kata mana 14 mek devolved mek migao mek counties gi gimbe gin mana pesa. Tiyudo ka migao 4 mochako mede gin to onge pesa mabiro kuome. Mokwongo en migao mar ng'iyo ni weche mek infrastructure to sustain the seat of power, ma ting'o loch mamalo mar sirikal mamalo. Mar sirikal mamalo. Nikech sirikal mamalo kuku mare nitiere Nairobi. Ni Nairobi. Kendo chik no wacho ni piny maduong' kabisa mar Kenya en Nairobi. Yes. To Nairobi nyaka ta kaka dita counties. To kuom bedo capital city, magi gik monego beni Nairobi timo. Ong'i weche mek infrastructure, ong'i weche mek mek biashara, okelo fuonde manyalo miyo biashara timre maber. Uchako ket kacha chande ni Nairobi nyaka ng'i weche mek migao mek pinje maoko manigo ofisegi kaendi. Yes. Gigi gin king'iyo chik okelo gini mondo timgi to gin gik madwaro pesa. Koro mane gima ne wachako luwo. Wachako wacho ni migao idhi timiyowa pesa kaka Nairobi watiyogo ni en mana mek chik gik moko 14 ma chik owacho monego bed ni counties mamoro amora katimo. Tidhi yudo ka gini nodhi oketo Nairobi, ma Nairobi bi ing'wenyone mana pesa kaka iluongo ni gine kaka di ng'wenyne counties mamoko ka nitiere formula moro mitiyo godo.
koro kose go formula chane to wachi Nairobi imbe koro kawa koro ok inyal bi complain ni achako meda nikech an gi migawo mochako medore saidi. Koro en gima county government oseluwo kabisa mondo mi sirikal mamalo, nikech sirikal mamalo samoro nigi pesa ma ginyalo yude change mamoko. Mar county chande to yudo ka en change ok donge. Change ok nyadonge. Koro maendi an kaka minister motelo ne barabara apuogi ni kabisa, nikech en gima dhi miyo wami jopiny services. Jopiny ne oyiero governor to wan be nomiwa tich mondo mi wahakikisha ni mondo mi services gi yudi. Koro gima notimore nyocha ne ok en functions make county ni ne obedo transferred. Ena agreement mondiki mondo mi koro kata sirikal mamalo tiyo gi pesa, nikech kata bed gi tiyo gi pesa to nyaka bi penjgi ni to pesa ni utimo nade. Ni nwatiyo go kuom Nairobi County to siemnwa e budget kaendi be nitiere kama be nitie winjruok ni kata mana budget line, nitie gima iluongo ni budget line e budget ni to sama nondiko budget siemnwa kama nondiko Nairobi ni onge. But sani koro yot mondo mi kata ka sirikal mamalo tiyo gi pesa ma gisetiyo gi pesa mang'eny ma mana dwani mondo kendo pod gitiyo godo, inyalo wach ni wan ga girimiti mane wandiko ma wanyalo konyogi tim achiel ariyo adek mondo mi jopiny oyud services. Kamano. Erokamano ahinya. Ilero kaka winjruok ni dhi bet en tudruok mar tich e kind sirikal mamalo gi ma Nairobi. Owere kod mano, koth nyocha kochwe ndalo ariyo mokalo, koth osebedo kaburore Nairobi ka, kendo niwacho ni kata mana kitwakruok mari nyiso mano ni piny ng'ich oko kendo koth bende medo chwe. Kinde ka kinde ka koth chwe to Nairobi weche mag wuoth samoro nyalo bedo gi pek. Nyaka sama wantiere ni ikruok kata wach chenro mag wuoth e Nairobi inyalo miyori atamalo adi kaka jatend migawo mochung'ne weche mag wuoth ndara kaachiel kod were mag apida kata gedo mag yore mag tudruok ma kamago. Kuom mwasetimo anyalo miyora atamalo 60. King'iyo wamiyo ibro neno kuom ndalo matin ma intie go e town, ibro yudo ka wamiyo jowuoth nafas maduong' ma ginyalo wuotho. Kech wafwenyo ni Nairobi dhano ng'enye molo nyamburko. To chon mana kaka nawacho last time mane antie kaidi, chon kane itimo design mar yo tibro yudo king'iyo mana gima rateng' nendo kama mtoka ringe nendo, ne ok ng'i kama abiria biro wuothe kata kama jopiny biro wuothe. Ne ok ng'i taya to gi drainage. Ka in very keen tibro yudo ka town kacha chande sani kuonde ma abiria wuothe wayaro mondo mi mondo mi jopiny owuoth mogine mogonyore. Kichaki ng'iyo kendo ibro yudo ka nitie kuonde ma nitie parkings be bodino mondo mi wachak wayaro kendo wuoth mondo mi jopiny owuoth koyangore. Then yudo kamano wuotho koro yot, ng'ato nyalo yudo nafas mar wuotho mondo dhi otim gima odwaro mondo mi owuogi odog ot kata e shughuli ne mamoko. Kichaki ng'iyo kendo apaya be ibro yudo ka ng'eny nderni mang'eny watimo gima iluongo ni recarpeting. To moko be nitiere ma igero ok kata na ICBD kende kata na gine estates. Magi endi gin gik ma watimo na jopiny. Ka in kin kendo tibiro yudo ka drainage iwacho ni koth biro. Nitiere kuonde ma ne wayudo ka odundu ma kalo pi this. Wabedo gi mpango ma nitiere masama wuoyi kodi nitie ma waseyaro mondo mi pi kobiro to pi kadhi mondo kik pi chung' mang' miyo malo flooding timore. Koro mago kuom gik ma wasebedo kwatimo. Kichako ng'iyo manendo boda ka in kin George ibro yudo ka sani boda bro wacho ni 90% nikech nitiere moko magele matama. Ibro yudo ka 90% sani tirwako reflector jackets. Nitiere RRI mwatimo jointly with the Ngao, the national government, mondo mi by April wabed ni wan gi boda ma ng'iyo ni jopiny owuotho mayom, jopiny owuotho ma safe, and it is also and kendo reliable. To be wantie gi jo boda be e gini endi to gi jo NTSA. Ibro yudo ka wase develop system moro ma koro in aparo ni by April kidwa idho apiko to ibro yudo the front facing, inyalo ng'iyo namba mar apiko no ting'iyo ka apiko ni to ng'ama riembe be en gi license mar riembo apiko, to be entiere gi gine be apiko ni nigi insurance, to osetimo offenses adi, makosa adi mosetimo nyaka nochak riembo apiko ni. Koro yudo ka samo ting'i apiko to in sure ni inyalo chopo kama ne idhi kuyo chonde
maonge gimoro momaki. Koro mago kichak idhi nitie gik mang'eny mwasetimo George. Kichak idhi ng'iyo e wach mar mtoka maringo kata iluongo ni electric mobility. Kanyo be nitiere gima wasetimo. Nyoro Japan 2 weeks ago ne nitiere launch mar the national e-mobility policy. Kaka county ma Nairobi wan e county mokwongo ma sama wuoyi kodi ni wan gi framework mar that e-mobility ma wachiegni onego bed ni wakadhe e cabinet mondo mi koro wachak tiyo kode, mondo mi koro geche mek sitima mabiro kaendi koro gibed regulated, ma ok ni in iwuotho gi charger ni ng'ato nigi charger mopogore, ng'at machielo keto charger, koro onge order. Koro en kama inyalo dhi iket gachi no endo kamoro achiel ma en universal, manigi universal charger. Sitima be ok oket hapa na pale manyalo kelo weche mek wang' mek gik moko. Kichak ya kanyo endo tibiro yudo ka wan gi regulations mane wasepass matayo weche mek transport and mobility in Nairobi. Higani ne kuom ndalo machuok wasekadho gi regulations 15 ma magi dhi konyo kabisa. Wan gi regulations mar boda magik makoni kuom boda gi are in the regulations. Kichak idhi ng'iyo mar matatu nitie kanyo, kichak idhi ng'iyo mar NMT kamara ya wuothe nitie kanyo, kichak idhi ng'iyo frontage ma kiwuothe duka tibiro yudo ka joko oliero posters ma dwa kata na tuomo wang' japiny. Mago gin mathis kuom gik ma wasebedo ka achieve ne county ma Nairobi. Kamano. Weche madito apana dwa kawo gi mokwongo ariyo kata adek. Mokwongo wacho ni kuonde mane opake e chuny boma ma Nairobi nitie kuonde modin kendo kete kabro. Paro ni mana die nikech kiwuok roundabout mahali Celeste Avenue along Moi Avenue kiringa nyaka ichop around Kencom gineno ka kuond moko ni nitiere mane nyamburko ichunge ga parking moko machiegni gi kama bengi mar Equity nitie, kabiro kamano Kenya Cinema, kuonde machal kamago. Penjo ma nyalo bet ka choko mar parkings en achiel kuom kuonde makelo ne county omenda. Samudi ni kuonde mane nyalo chunge nyamburko mondo county oyud pesa. Ma ok ne ka samoro nyalo thiro yuto mar county koso ena ni nitiere alternative areas kuonde mamoko moketi ma pod nitiere e bwo county ma Nairobi ma ginyalo yudo godo choko ma samoro magi koro ok nyal lal kendo nyalo miyo county bedo gi pek e yudo choko mag omenda. Mar ariyo, oket kuonde ma jo piny wuothe gi to onge oinga moketi ma samoro kata mana ja pikipiki nyalo thura. Nyicha neno ka achiel kuom tipo moko wacho ni jo pikipiki koro ema koro biedo ka nyaroya ma osedhoto yieng biedo koro jo pikipiki biede kabros gi nikech gin kuonde mabeyo kendo kuonde maleyo. Ma nyalo tuomo japiny mano en owuon ong'eyo ni an kae mowinjo bed ni awuothe, to samoro ja pikipiki bendo bire gi gombo mar samoro ni wacho nitiere moko matama. Ere kaka udwa timo ma mondo japiny kik bed gi chandruok ka wariyo go mokwongo ka puro bro dhi nyime gi mamoko? Erokamano George, en ber mondo mi akoni ni ikawe ango mar ni sama wadino parking to wang'ado revenue ne county. Yes. Ing'e ni kaka sekta mar barabara wan wang'iyo ni japiny en safe, wang'iyo ni wamiyo japiny opportunity mar gima odwa dhi timo cha odhi otime, kata ka odiochieng' onya timo gik moko kata na 10 to sama ang' otimo gik moko 10 ndibiro yudo ka nitiere kaka ngima ne odhi mbele kiuchumi. Koro ka ang' ing'iyo parking mar kata na slots 30 against gonyo ne japiny thuolo mar wuotho, to kendo wuotho kogonyore ma ok oluono gibiro diyore gigege biro lal. Ibiro yudo ka ng'ani yot mondo mi owuok ot mondo bi odhi otim gik modwa timo, ka timo gimoro achiel to ringo dog ot nikech oluoro wuotho e town to gonyore mar wuotho koni gi koni. Sama ang' mano timore, wan ok wang'i sana revenue, wang'iyo ni to sama ang' obiro e duka ni mong'iewo gimoro to chako dhi e duka cha ong'iewo gimoro, dhi e duka cha ong'iewo gimoro, iyudo ka ogonyo uchumi mar county. Mag gik ma wang'iyo. And apart from that, kiweyo wach mar revenue, yes, wang'iyo kendo safety. Nikech inyalo ng'iyo revenue to king'iyo ngima mar jawuoth. Mano koro revenue kata bene yude to jawuoth ohinyore, odhi tiyo gi pesa mang'eny osiptal. Jawuoth gimoro God forbid mtoko gwe motho, pesa mang'eny ibiro ti godo kata nae kuom liel.
koro wan wa concentrate gima nyalo miyo japiny bed very safe. And then kichaki ng'iyo kendo walkways miwacho mano to en adieri, wacha adieri. Mano kata an samoro ka wuotho e town tikech amondo ga e town gokinyi kabisa. By saa 11:30 an e town. Awuotho ang'iyo kaka nderni chalo. Makoro kata sama ang' igocho na to anyalo koni ni ka ne chalo kama. Yes. Sama wuotho kama na bibiro yudo ka japiko moro kadha, jatama moro kadha moring kanyendo kabisa. Gik walkways NMTs mwagero giendi kata yora beria giendi pok watieko gerogi. Nitie pok watieko gerogi. Yes. Koro mano be wang'iyo sama wabiro tiekogi to wabiro bedo ni waketo bollards kata waketo sigingi manyalo konyo japiny kik apiko chikre kata gari moro amora chikre manyalo interfere gi biashara kata wuodhegi. Kamano. Erokamano ahinya kuom mano. Duoko dhungruok kata duoko ng'eny mag nyamburko ei boma. Achiel kuom gik ma samoro aparo ne udino kata mana kuonde mane owinjo bed ni parking bede mondo kik geche mang'eny donje ei town. Ere kuonde moketi nikech king'iyo kiwuotho alwora mar chuny town mokwongo ka wawere kod kuonde dak miluongo ni estates. Town ni ting'o ji chiegni 5 milion odiechieng'. Ji mang'eny donjo e chuny boma ma Nairobi. Be nitiere kuonde moketi yo makoro structure mar wuoth ma dwa bedo gi nyamburko ma biro kelo ji e chuny town kendo duoko gi kuonde nikech nitiere Green Park ma oger oko mar Uhuru Highway. Kidhi around Globe Roundabout nitiere nyamburko mang'eny mag buses machunga kanyo. Koro gidonjo e town achiel ok gidonj nikech ka gidonjo e town to ginyalo pong'o town. Kuonde mamoko bende ere kaka uloso mage mondo dwaro moro mar ni town kik geche tebed ni donje cha ochopo koso en gima otamore ok en gima nyalore mayot. George, mane an kae mogik. Yes. Na kono ni Nairobi ok en kaka county mamoko minyalo chiwo chiwa to ichaka timo gik moko nyaka ibed gi mpangilio me gik midwa timo. Yes. Dungruok mar gari no endo en gima ne waseneno ma wabiro gi solution manyalo ng'iyo wach no endo. Mokwongo akoni nitiere chike mane walosi, regulations gi ndio wuoyo kaka geche yor nyamburko nego beni ringo e boma. Mar ariyo December mokadho maiecha. Yes. Ne wabiro gi gimoro miluongo ni bus route network plan. Bus route network plan tiende ni gari kowuok sani chike ni ka gari owuok e estate to gite gidhi e town, girome town. To bus route network plan eno to ogelo ni gari ok chung town, gari biro to ok ni town ni mogik, en gari makadho kaka pinje ma oko mi ineno jowa dhiego endo. Koro yudo ka gari owuok kata na Embakasi to nyalo dhi, en gari madhi Westlands, onyalo dhi to drop mana joma ne lor town to kalo dhi Westlands. To kotieko Westlands to kochako duogo koni, onyalo luoro kendo onyalo kata na dhi yo Thika Road, Outer Ring to chako doka. Koro en obitole. Yes. En bus route network plan. Ne pok wakete into implementation nikech ne pod warito regulations mondo mi owuogi, mondo mi wanywandgi koro gibed ni ginyalo tiyo maber. Mago gin achiel kuom gik mabiro konyowa dhungruok mek geche ei town. Onyalo chako tich karang'o? Regulations kokadhi to tieko ndalo 14. To kaponi assembly nigi wach moro kuom regulations goendo to gigolo comment, ka onge to en ochako tich after 14 days. Koro warito after 14 days ma aparo ni by the end of this week onego beni 14 days goendo serumo mondo mi koro wa implement gima the implementation strategy be wantiere godo. Okay. Kamano. Erokamano nya. Koth chwe. Yeah. Mitaro mapikale osebedo chandruok maduong' ahinya e Nairobi. Samoro nyalo dhi e chuny boma sama koth ochwe tiyudo ka koro pi olak. Ji oro pi, joma samoro yudo kata ka gin jok ma ong'ol bende chuno ni koro ei pigni ema koro ka bende ma mtoka kalo shwa to kiro ng'ato pi, samoro nodhi kata interview, gik machal kamagi. To magi bende miyo dhungruok kata jam bedo e boma, miyo oganda leo, miyo county bedo gi tich matek e pango chenro magi. Ere kaka udwa timo ma e migawo mari, Ibrahim? Mana kaka nakoni George, nitiere odundu mek pi mane nyaka ne ger gi wakoloni
ne pok olokgi. To sani ne wasebedo gi ma waloko ng'enygi mane miyo pi dinore, pi ok nyal ringo maber. To sama pi odinore chande tiyudo ka malo kucho chonde e kaka koro pi medo gudore. Sani ne wase ng'iyo odundugo endo monego bed ni iketo madongo, miyaro gi bedo madongo, wasetimo. And apart from that, wan gi the Green Army. Nitie moko mabiro yudo ka ok ni ni githiso, but gidinore. Masama wuoyi kodi ni endi, the Green Army ng'iyo odundugo endo mondo mi giyawgi maka koth ochwe to mondo gine pi obed ni nyalo ringo maber. Yes. Okay, magi timore e kuonde mag dak koso mane chuny boma kende. To samoro nyalo dhi kata kuonde mag dak. Samoro joma kawo thuolo mar tiyo bende samoro tiyo ma oyuothore. Ma paro ni nyalo chwoyo wang'i ahinya. Samoro gol chuodho e odundu kata mtaro ma pi owinjo bed ni ringe ndara. To chuodho go oket tie ndara. Nyiso ni ka ok okawgi gi odiochieng' onogo, to koth kochako chwe chako duogo gi kucha. Joma ondiko to ndiko ni kano oseywe. Magi utimo nade mondo oluru gi jok ma omi ting' mar neno ni kata joma ochung' ne joma tiyo e gigi kama oting'o Green Army mar neno ni otim gi yo makare kendo nyamburko machodho chuodho gi bende ok ochope e ndara, ok obetie ndara. Mano ne timore chon matin nikech supervision jogi koka ne gidonje tich. Supervision ne ok odhi obedo moro ma bedo kodgi mondo mi ne ni gik makamago timre. But sani nitiere migawo adek. Nitiere jomiluongo ni barrow managers ma gin tich gi en ng'iyo kama nyalo bedo gi problem to gi raise ne respective sectors mondo mi gilosi. Kichak idhi kendo e sub county tibiro yudo jok moko miluongo ni sub county environment officers ma tich gi en mana ng'iyo jo Green Army gi to sama gigolo takataka ni endi ang'o mamiyo takataka ni endi ok nyal gol ka endi ma ok tere kuchocho direct. Ka en wach mar lori, loche wantiere go mang'eny kabisa. Ka en wach mar ni nitiere gima ne gikoso mondo mi gichodhgo gigo endo nitiere. And apart from that, kokadho kanyo endo, wambe wantiere gi jok miluongo ni sub county engineers. Sub county engineers gin tich gi en mana ochiewo gokinyi to dhi e sub county kata constituency kae chande to ng'iyo ni yore ge gin yore maber. Onge gimoro amora manyalo dino ne gari kata nyalo dino ne raia kuom wuotho. Koneno gima chalo kamano endo to raise ne the sub county administrator kata the barrow manager mondo mi bed ni inyalo kaw takataka go endo kata chuodho mokete bath yo gendi mondo mi gol. Kamano. All right, erokamano ahinya. E weche mag chano boma, kuonde wuotho ma ji wuothegi, gitimore oko mar chuny boma bende? Development mar yore to gi kuonde mek wuotho gendi ok timre e CBD kende. Adwa koni ni gitimore nyaka e estates ma ji nitiere. Kidhi e Embakasi ibiro yudogi, kichak idhi Kasarani ibiro yudogi, kichak iduogo yo malo Dagoretti South, Lang'ata, Kibra, ibiro yudo ka gin gik madhi mbele. Ok ni CBD kende ma wa concentrate. Kamano. Okay. Gedo mag udi madongo Nairobi ka osebedo achiel kuom midhiero. Ne iyudo ni samoro planning mag gedo mag udi madongo gi. Jomoko neno ni samoro nyalo rocho odundu mag itiyo godo. Kata nyalo ka samoro odhi ma odhi odino kama nunjo bed ni oweni pi nyalo ringi gima chalo kamano. Planning mari mag nderni gi tudruok ka koro ji dhie e kuonde ma igero nikech Nairobi dongore e yo mamalo ahinya. Achiel kuom gima ne Governor Sakaja olose ne en wach mar neno ni otud estates gi e yo mayot kendo bende nitiere nyaka proposal kata dwaro ni ti kata mana gi reru moro mabiro luorore e Nairobi mondo ji chope kuonde gi mag dak mayot. Utimo nang'o mar neno ni kwan mamedore ma Nairobi ni weche mag wuotho bedo mayot kendo ma oluwore gi dwaro mar ng'ato miluongo ni reliable? Okay. Mokwongo dongruok ma Nairobi no emwa dwaro kabisa. Kech Nairobi onego dongre. Sama Nairobi odongore to eka pinywa be dongore. Mikakati ma wantiere godo en mokwongo gin yawo yore, especially mek jopiny wuotho. Nikech sama Nairobi dongore no, iyudo ka jopiny be medore, geche be medore. And then nitiere gik moko miluongo ni missing links.
Missing link en samoro yudo ka yo moro ger kaendi, moro ger kocha chande, to mondo mi ng'ato akoni mondo dhi kocha to yudo ka nyako luor. Koro yudo ka watucho yo kanyo endo mondo mi wuotho bed mayot. Koro mondo mi ng'ato luor mondo oduog piny mwalo koni endi yudo ka yot. And apart from that, nitiere meeting ma wasechako with the chairship of Office of the President, ma aparo ni otelnegi Sylvester Kasuku, ma is the advisor to the President on what is called the Mass Rapid Transport System. This Mass Rapid Transport System, jorieko nitiere ma ogolo pachegi kaka onego beni matatu, BRTs, to gi other paratransit itudo kanyakla mondo mi obedi gi wuo e weche mek wuoth mondo mi giket gimiluongo ni reliability e boma ma Nairobi. Mano en gima biro miyo kaka dongruok medo dhi mbele Nairobi, to wambe wang'iyo kaka bedo mayot. Kamano. Alright. Gin tudruok mage ma un godo gi migawo moting'o mar gedo mag apeyni madongo kata Kenha, bad migawo mar kura mochung'ne apeyni ma e chunyu ma e bombe ma pacho ka. Eneno ni design mag apeyni obedo makare. Nikech sani kiwuotho e chuny boma ma Nairobi, waziri, en gima inyalo yie kata inyalo nyisowa chenro manitie, kata inyalo kwedo bende ni king'iyo marking kako gor ndara kuonde ma jowuoth kale, teyni ma itiyo godo e boma kata e chuny boma kata kuonde mamoko bende iyudo ka samoro kata mana joriembo bende gin gi kala nikech onge marking malong'o motim madiere kaka iringo kata kaka iwuotho e chuny boma. Ma utimie ang'o? Nitie okenge mage kata chenro mage mondo ogeng' maseche manyalo betie mondo ochiw order nene chik oti godo kendo tiyo kalure kod dwaro ma omiyo okete? Tich e kindwa gi bad migawo mek yore mar sirikal mamalo, anyalo wacho ni ber. Nikech mana kaka nakoni, Nairobi ka ok otudore gi bad migawo mar piny owacho mamalo, tibiro yudo ka nitiere ng'eny dongruok ma ok wanyal timo nikech waonge gi pesa noendo ma wanyalo timo go gigendo. King'iyo kaka koro wach par road markings miwacho gi endi, anyalo mana wacho ni ka nitiere to gin kuonde mathis. Kidhi ng'iyo kuonde mang'eny nitie markings motim maber, but ng'ur ok rach. Ni wacho wach mar ng'ur kuom jopiny. Ng'ur no ende mamiyo wang'eyo ni to time maber kata ok otime maber. Nikech ing'eyo ni katiba masani omiyo japiny thuolo mar ng'ur koneno ka pesa ne ok otigo e yo maber. Kama nitiere ng'ur, iyudo ga ka wagine as a county wakawo the initiative mondo mi wawuo gi the authority ma ng'ur wuok kuome mane ok otiyo maber mondo mi bed ni gigendo tim gi piny. And apart from that, king'iyo geche maringo kadho makadha oyaye ma ok ong'iyo weche mek chik gi endi, adwa nakoni ni kaka Nairobi watiyo ma very close gi the traffic police mondo mi wa make sure ni e boma ma Nairobi weche mek traffic ji ong'iyo makare. And apart from that, kura nitiere project miluongo ni intelligent transport system ma is coming up, ma biro coordinate yore gi the traffic signals mondo mi wuotho bed mayot. Ma sama wuoyi kodi ni kadho Cabanas kacha nitibiro yudo ka nitiere gimoro migero kanyendo as the data center for the ITS. Kibire most of the junctions ibiro yudo kosepurgi mondo mi gibed ni ginyalo install the infrastructure ma that ITS. Mago gin achiel kuom gik ma watimo mondo mi wa make sure ni sama ang koro wayawo yo ne jopiny mondo mi wa make sure ni jopiny owuotho to wanyalo neno gima dhi mbele achiel kachiel. Okay, iwacho ni dwaro mari maduong' en ni jowuoth obedo gi yot e wuoth e boma ma Nairobi kaachiel kod kuonde dak mayudore e kaunti ma Nairobi. Joma keto ohelni magi kuonde moketie mowinjo bed ni gin kuonde ma yo betie kata kuonde mowinjo bed ni ka koro dwa yaro kuonde ma jopiny wuothe ti iyawo kanyo. Inyalo nyiso gi yote mane gie sani nikech samoro aneno ka
un kod chenro mang'eny ma samoro dwa timo mag gedo mag yoregi joma kamagi kiyudo ka yo e tie mtaro kanyo be kata mane mtaro ji oketo e gik machalo kaka yiende kaso mbele kanyo nitiere stall mar ng'ato ma udwa konyo nade mondo kik yore obed madiny nikech ji dwa timo ohala machiegni gi kuonde ma jopiny kale omi thuolo mayot mar pi rengo e kuonde mowenegi mondo giringi ma ok gidinore to bende jopiny ok obedo at risk mani wachocha. Mana kaka ni penja wach mar revenue. Yes. Wach mar timo ohala e yo kama onego bed ni pi ringe kata onego bed ni raia wuothe. An kaka minister mar barabara ka poni nitiere ng'ama oketo biashara kama onego bed ni pi ringe kata kama onego bed ni raia wuothe, mano onego gol, nikech sama ang' idino ne raia yo to biro wuotho e yo ma mtoka ringe, mtoka biro nege. Sama ang' idhi idino kama onego bed ni pi ringe koro ok nyaka na chodhe sama olil ma pi obiro modinore kanyendo, pino nyalo kelo madhara malo kuche chonde. Koro an kaka ng'ama otelo ne yo adwaro ni mondo mi ji obed gi thuolo mar wuotho. Ka en ng'ama ogedo kama yo onego bed ni kadhe, raia onego bed ni wuothe kata pi onego bed ni ng'iyo, en igola gola to badwa koni ni wagologi. Ka wayudo ng'ama kamano to gin gik ma wagologa. But ging'eny sana kuonde dak waziri. Mano en adieri. Ing'e ni mana kaka nakoni ok inya chiewo to ichung' ni wagol gi te. Japiny bing'e ni biro penji ni to mabe wase deal gi jopiny mang'eny. Japiny koneno kibiro gi tinga ni dwa golo tigero kendo gine ma gikonyi muke. To kidwa gere agera mondo mi idwa gole mondo kanyo obed abeda nono, oluor ni dwa ni gole nikech bosebedo ka timore. Idwa ni gole mondo mi kaw ng'ato mondo mi ket kanyo. Koro ibedo ka nitie tama mondo matamore mondo mi gol gigi. But en dwacho kaka ng'ama otelo ne weche mek barabara e Nairobi ni sama obi midwa ger yo kanyendo, obi midwa ger ne japiny kama wuothe to gi drainage, kapo ni igedo kanyendo to gole agola nikech wabiro gole. Erokamano. Okay, erokamano ahinya. Nitiere ote moko ma arito ka mane jafumbo mar wuotho mondo wuoge jodak ma Nairobi e wi gima giher mondo gikonyre godo kodi gi paro kaka weche mag wuoth nyalo bedo mayot Nairobi. Aparo ni ke koikore to ang' ni wacha achiel ariyo moro. Kapok wachopo kanyo waziri, ini wuon gie sani gin ang'o gini mimiyo tekri duto mokwongo e boma ma Nairobi kotende kod weche mag wuoth gi chano chenro mag boma ma Nairobi dongruok madhi nyime sani, gin ang'o gini ma imiyo tekruoki miwacho ni sani kapok wadonjo dwe mar 6 ma hik omenda ni rume dweche 4 modonge mage nyaka timre? Mokwongo wach mar nafas mar jopiny wuotho NMTs miwinjo wachogi gin expect mo wadwa medogi e chuny boma. Wadwa golo kia Tom Mboya Monument ka kidhi nyaka cho Central Police Station, both sides of the road wadwa yaro kama jopiny nyalo wuothe kech dhano ng'eny kanyendo. Kichaki biro Kimathi sorry. Kichaki biro Kimathi Street. Yes. All the way nyaka kama Nation Center nitiere kuche chonde. Luongo ni Tubman Road. Yes. Kanyo bi wadwa yaro mondo mi raia nafas mar wuotho kanyo endo. Inyalo bedo thuolo waziri mar liso pigino mano kech mondo wadhi nyime gi twak kaka ni lero ni king'iyo Kimathi Street, king'iyo Tom Mboya Avenue gi kuonde mamoko. Yes. Koro mokwongo kabisa en wach mar yaro ne jopiny wuoth mondo giwuotho e town ma ok giluor ni giwuotho kama odiyore. Mano mokwongo. Mar ariyo en ng'iyo ni koni wach mar regulations. Adwa ni mondo regulations ki waket gi mondo migiti to gi the bus route network plan. Sama ang' watimo mano wadhi kelo order e town kacha chande mangiso ni ng'eny geche ok bi wuok e estate ni to giduto te giromo e town, koro gibiro bedo ni giluorore. Then kendo gima waketo en wach mar electric mobility minena koni ni nikech piny dongore. Dhano wacho weche mek sitima, nyamburko mek stima. Wadwa ni mondo mi wabedi na position ma waketo ne gi chik to gi framework kaka ginyalo tiyo kod gini endi e yo ma nyalo bedo konyruok ne jopiny te.
Apart from that, wantiere gi yore, pod nitiere yore ma ok ber, ma wadwaro ni mondo mi kapo nochopo dwe mar auchiel to bed ni wasetiekogi, to ok en aena loso overlay kata recarpeting, en nyaka goro yo. And then to giketo traffic signs mamano kine chop in the next 1 month ibro neno ka nitie change maduong' kabisa yo motimne recarpeting, traffic signs moketi e boma ma Nairobi. To ok en CBD kende, en kata mana oko. And then kichaki ng'iyo kendo estates, nitiere yore ma wadhi gero ne MCS a ward mekgi. And then there are also the missing links. So mago gin gik ma wakete tekrewa kabisa ma kine chop sama financial year ni dhirumo tiburo neno ka nitiere change maduong' kabisa motimore e weche ma wawacho go. Yes. Nitiere yore moko mane kata kuonde moko mane olosi kod NMS e kinde mar telo mokalo. Yes. Ma ne oyaw kuonde moko kata mane kuonde mag dak. Anyete kuonde mag dak ma yuto ji ni e piny. Ma kuonde moko nokete cabros mamiyo jopiny nyadhi mar dak kuondgo kendo neno ni wuotho bedo makare. Kopogore gi mano bende neno ni japiny wuotho e yo ma ok onyal bedo gi tuomruok mang'eny. To king'iyo moko kuond moko nitie mano oyaw to pok otimie gimoro amora. Chenro mane ma un godo kaka migao kod sirikal e yore mag neno ni kuond jobedo ma olosi. Anyalo chiwo example. Ng'ene tijwa mar fwambo ni keto wuotho mang'eny. To bende utudwe gi jopiny e yo mang'eny. Yo moro nitiere ma tiere kind Dagoretti North and Westlands. Kalo tok kamoro ni Waruku to ng'ado to donjo i olo moro kanyo. To odhi odonjo kamoro ni Kangemi gi Yekocha. Koro yo ma orie kochimo malo nyaka Mountain View moro bende dhi Waiyaki Way. En yo ma jopiny ma naloso godo koni nokete nyaka kite, nokunye mokete mitaro koni gi kocha mokete kite, mokete barriers manyiso ni kai kama yo gike kai kama yo gike. To kaka nokete kite no sano chako dugo bedo chuodho. No le mol maram modin maber, mokete kite modin maber. To chakre kanyo jomoko kipenjo to wacho ni ywaruok nobedo e kinda jaod bura. Wacho ni gini ni Dagoretti North, moro ni gini ni Westland. Koro ng'ama kaw responsibility onge. Un kaka county jogi jo ute. Ang'o ma unyalo time situation machalo kod magi? George, ang'e yo miwacho nendo. En yo minyalo chopo ki iwuok tie Consolata e toke kanyendo. Tidhi yudo yo no endo. To kendo en a very major road mana kaka iwache no endo. And mamoko be ok kata mano kende. Gin yore madhi Praboro. Yes. Mane NMS ochako. Ma otim gi iluongo ni hand parking, otimne gi nyaka hand parking. To kane itimo transfer of the functions back to the county, ne wafwenyo ni ng'eny yore gine nitiere gi gowi kata debts, old pending bills. To iyudo ka ne nyaka wadhi e mos nikech nitie penjo mane wanyalo penjo ni to kane yore giendi okaw pesa kuomgi to tenda be ok inyal chiwo kaka mek gero yore giendi ka ok in sure ni pesa nitiere, to pesa giendi nodhi kanye. To nikech japiny to ok odwaro ng'eyo mano, dho ni jopiny ma Nairobi kaendi to gin joma riek kabisa nikech ging'eyo nono gik moko. Magi endi achiel kuom yore ma ne ineno signature mano timore nyoro mar corporation kande. Nikech ne winjruok obiro ni yore gendo gin a total of around 2 billion 2.1 billion monego bed ni loso gi godo te across Nairobi. Yore miwinja koni gin Praboro gi wiye go endo ma onego gibed part of the benefits of this corporation. Koro ing'e ni sama ang' ji yware ni to contract ne ok wachiwe, nokawo pesa ne, japindi ing'e ni dwaro service. To kapo ni sirikal mamalo yie ni nyalo chulo pesa nendo to mondo miger yore giendi, donge japinye ma o benefit out of this. Koro gin yore midhi ger, gin yore mwase map out wang'egi, ok gin kata gin across the county. And corporation mane governor osign gi the president niendi, nitiere pesa madhi wuok ma biro tieko godo yore giendi. Come on.
Be un gi paro mar loso kuonde chung' mag pikipiki malong'o e alwora ma gintiere? Nikech kata king'iyo estate kata e chuny boma, ma en sekta mondiko joma thoth, kendo en achiel kuom sectors ma sani koro joma tindo ahinya odonje. To king'iyo kuonde ma ikawe kata mana jowuoth, gina kuonde ma kata koth chwe to gina kanyo. Be nitiere structure mar migawo mar wuoth kaunti ma Nairobi mar keto kuonde ma oyiedhi kendo molos maber ming'eng'e ni ka dwa ni adhi kama yo pikipiki ma kama tero ji kama to losnegi nyaka shades mabeyo kata mana chuny boma, mana kaka notimo mar golo jok manoliero gik mathoth ahinya e kuonde gi mag uso mane nyalo kelo hinyruok, mondo kik bed ni kama gichung'e ne manowinjo bed ni japiny cha wuothe to kanyo mayudo ka koro stage mar pikipiki be nitiere mondo order obedi. Nakoni ni wan gi mpango maber kuom pikipiki nikech kaka county wa recognize boda kaka a major contributor e economy marwa to gi weche mek wuoth e Nairobi kaendi. Wantiere gi mpango ma system makoni ni waloso niendi ma nyalo ng'iyo ka boda ni to be en gi license to be en gi insurance osetimo offenses adi. And at the same system abe wabiro tiyo godo timo gimiluongo ni allocation make slots e CBD. Yes. Gima ok wanya timo en nikech considering the slots ok wanya gero gigo endo iluongo nang'o sheds go endo. Kech ka wagero gi e town ibiro yudo ka town koro kendo chako ruko kabisa. But nitiere specific spaces ma wabiro gero negi kendo wabiro miyo gi ma kanyende kama gikawe ji ka gi drop oko. Wan kod gi mpangilio maber kendo watiyo kod jotendgi maber. En mana ni kaka nakoni nitiere tama mabe jog gi jo apiko wenyego konowa tama goendo to chunowa ni mondo wakon Kenya Police kata wan mondo wa enforce mondo weche oring maber. Alright. Nitiere gedo mag tunnel maparo ni en achiel kuom gima kowago kod mbaka tiwacho ni en a game changer e yore mag wuoth Nairobi ka. Yes. Etie Ali Salesi kidonjo Uhuru Highway nitiere kama idhi Green Park, okunye mo okalo kocha ma ng'ato koro ok ng'ad ndara gi wi ndara kama mtoka ringe. Bende nitiere chenro mag timo magi kuonde mamoko bende koso en mana chenro mane temo kanyo kende? Nitie chenro mek timo mana kaka nakoni George. Pesa ema onge nikech pesa ibiro yudo ka nigi gik mang'eny monego be ni timo to de pesa nyalo yudore to en gima do tim kata na e junction ma kiwuok Serena kidonjo Kenyatta Avenue kanyendo. Yes. Onego time moro kichak idhi ng'iyo yo Bunyalo onego time moro. Actually onego tim gi kuonde ma nitiere a lot of human traffic mawuotho mondo mi kik interact gi mtoka ma winjo ni ng'ato kadho yoto mtoko obwoge or kata mtoko gweye. Koro gin mpangilio manitiere. To mana kaka nakoni ingeni gigo gin gik ma pesa mang'eny nikech ibiro yudo kitimo gi pesa ma kaka county kao miketo pesa ni kanyo tikao ichalo ng'ama ochungo weche mek somo, weche mek environment, weche mek thieth ikao michungo ni kao pesa inyume ginendo te mano bingeni jopiny ok biye nikech jopiny nigi paro opogore. Okay. Chandruok ma nyalo kelo en mane? Chandruok ma nyalo kelo nikech samoro weche mag kako loso kuonde go. Yes. Joma pachgi okegore bende nyalo riwore gi jopiny kanyo kaka samoro ng'ato wuotho kende otieno ka chal nade kidwa miyo japiny ng'eyo kaka ka chalo ma samoro ng'ato kadwa kalo kanyo to wacho ni otieno kanyal kalo kacha nyalo goya ngeta. Gima dwa koni George en ni askari kata the police ma wantiere godo especially marito Nairobi gin very alert. Chien kaendi ne winjo ka dhano complain ni nitie a lot of insecurity to bang' dakika bang' ndalo mathis to iyudo ka they restored the order. Yes. Adwa koni ni janjore madwa pisore gi jopiny we kata na tunnel kanyo kata mane chuny boma kuchonde aparo ni gibiro romo gi polise kanyo endo nikech nitie polise moket mawuotho mondo ng'e ni jopiny owuotho mayom maonge gimoro amora buok moro ma gintiere godo ni ng'ato nyalo magi gimoro kata nyalo go gi ngeta. Kamano. Alright. Nyakora mugi twak marwa dhi nyime en twak mwang'eyo godo chal mar wuoth e county ma Nairobi. An gi jatend migawo mar weche mag wuoth e county ma Nairobi
Waziri Ibrahim Nyangoya Auma ma ng'iyonwa kaka chenro ma kaunti ma Nairobi ochan e yore mag wuoth ahinya to kinde ni mabende koth osechako chwe nyaka Ramogi kinde koth midhiero bedo mathoth to mae gimomiyo waluongo jatend migawo ni mondo wang'i kode nikech ka wuotho rochore to chenro mathoth kendo mamoko rochore achiel kachiel wuotho tudore kod gik mathoth ahinya nikech jatuo madwa dhi e osiptal nyaka Ramogi koyudo ka barabara kata apaya okalre to yudo ni ng'ato nyalo wito ngimane e kindeno ng'ama dwa timo ohala mare oyiengore kod weche mag wuoth kata mana chenro mag telo mar piny ng'ato kada wuok kamoro achiel kodhi e kare mar tich nyaka Ramogi otenre kod weche mag wuoth ahinya to e kaunti ma Nairobi kata mana e counties mamoko gik ma jatend migawo mar wuoth Nairobi kawacho kata mana jotelo mamoko ma wuodore e counties mamoko bende nyalo sume paro achiel ariyo kaka ginyalo chano chenro margi mondo counties gi kik bed ni nitiere chien ahinya kendo sumruok paro ni nyalo miyo Kenya dongore kaluwore kod kaka itayo bombe madongo ahinya to boma ma Nairobi e kinde ma jatend migawo koni gin kod chenro moyiedhi ahinya chenro gi oting'o weche mag neno ni chike otigo kendo olugi kaka dwarore to gin chike ma menyo dongruok mar piny to dongruok mar Nairobi ahinya ahinya ma en county manitiere kod dwaro mathoth apise mathoth ok mana mag Kenya kende kata mana pinje maoko bende waziri bang' chiri machuok kende wabro kawo pach jopiny wabro winjo gima jopiny wacho en e wach mobiro tieko godo nikech bang' mano abro mi mondo jopiny owuo kodi nyisi mage madhen e wach achiel ariyo moko minyalo duoko. Nitiere wach moro mabende nowuok chien kacha matin kapok wadhi e yweyo no. Nen wach mar joma diro takataka kata mapuko yugi e apaya. Apaya mane uwe ahinya. Doni machini nyo nakale to ayudo kogeng oket gik moko machalo sirni moko. En apaya makalo e Kawangware. Tok mana samoro mano kende yudo ka kuonde mipuke yugi nyalo bende diyo kuonde ma apaya winjo bed ni betie ma kaka kaunti gi jatend migawo mochung' weche mag apaya gi dongruok mag gedogi in iwuon okang' mane? Erokamano George, ing'e ni wach mar keto takataka machop nyaka yoni ok en gima ber nikech ing'e ni sama igolo takataka gi to yudo ka tinga kata machine magolo takataka gi interfere ga gi yo. Sama gi interfere gi yo to yudo ka nitie bugo ma mtokni ma konya achiel nyaka slow down to sama gi slow down ema kelo traffic. But ang'eyo nitiere e Kawangware kae nitiere barabara miwacho no wan gi moro ni Salim Road ma an gadiere ni takataka mane nitiere kanyo go nosegol ma aparo ni yono kanyo koro nosechiele mondo bikoro dong' mana ni iduoko the portal mane nyalo bedo ni nitiere matakataka no nokelo. And watiyo very closely gi sector mar environment nikech gini monego bed ni gichoko takataka. Gima ne okakoni kendo ni an ema kenda telo ne mtokni or nyamburko duto mek county nyaka weche gi mek fuel. Koro sama obiro ni gidwaro kony mondo mi gigol takataka loche ma gibiro dwaro wamiyo gi loche mondo mi yo ogonyre momiyo nakoni kan gadieri ni golo chuodho tikete bath yo en gima ka japiny oneno to nyalo go batan onyalo go simu but en gima sani ibiro yudo ka en wase ng'iye mondo mi kik chuodho bede e bath yo. We wawinje gima jo Nairobi wacho mondo iduok penjo ka watieko. Haya. Okinyi makawuono e chenro marwa mar mbaka oromo warango chal mar apaya moko kuom bombe ma pacho kam. Kai boma Nairobi apeyni chalo nade? Bende odundu mag pi ler mar konyo kinde ma koth biro chako chue. To bende teyni ni kare. Magi e moko kuom paro ma jodak ma Nairobi ni go e chal mar wuoth e boma ni. Barabara za Nairobi mingi ni mbaya kwa kukosa drainage. Especially ukiingia kama hii barabara ya Valley Road, hii kulikuwa inajengwa na wanajenga kama hii na expressway. Hiyo barabara ukinyesha haikuangi na drainage. Uwezi pita hiyo barabara, especially ukinyesha immediately uwezi tembea. Kenyatta Avenue unaona hapo kwa Superior Plaza. Ukiona kwa watu wanafanyia kazi hapo, mvua ikinyesha maji karibu ingie kwa nyumba na ni CPD. Na hiyo nyumba imejengwa juzi haijakaa. So ni kumaanisha drainage ya Kenyatta Avenue ni mbaya. Ukienda CPD pale kwa commercial, kwa hii nyumba ilikuwa Tuskers kitambo, hiyo barabara ukinyesha uwezi tembea hiyo barabara. Mbona tafuta mtu akuvukisha.
Ukiteremka pale Riverside, pale Lescos, kukinyesha watu wanavukanga na mkokoteni. Na unaona Nairobi River iko just near. Lakini ukivuka ukinyesha ni kama hizo plot za hiyo area wanafungurianga sewage, after kunyesha wanafungulia sewage. Ukiangalia barabara zetu leo, they are no longer safe as they're supposed to be. Kwa sababu watu wamekataa kabisa kufuata sheria za barabara. Hata ukiangalia wakati watu wanavuka barabara, unakuta hata unaona gari zinapita wrong side, pikipiki zinapita wrong side, mpaka inabidi mtu aweze kuingia kwa katikati ya magari kama kupenya kind of, which is very wrong. But only if people could be able to follow the rules za barabara, hiyo ingekuwa kitu cha maana sana. Now the other thing ni kwamba mimi kama mkaji wa Nairobi, ningetaka serikali iweke mkazo especially kwa sababu ya sheria za barabara, na pia watu waweze kufunzwa mpaka kwa TV zetu mambo ya sheria za barabara, what to do and what not to do. Kwa sababu wasipofanya namna hiyo, kutakuwa na very many challenges. Look at even our drainage systems. Kumenyesha mvua kubwa sana jana. Nimeona mpaka kuna gari ambayo zilikuwa zinatumbukia kwa maji. So risk za pedestrian, risk za wale wanatembea na mguu ziko mingi sana, na unless serikali yetu iweke mikakati na mikazo mingi, kuna very many risks as a pedestrian mnapovuka barabara za Nairobi hapa. Pia kwamba na in fact that opportunity if it should arise right now, ndamwambia tuweke sheria na mikakati mizuri ya watu ambao wanavuka barabara. Because unaweza weka zebra crossing, lakini kusema ukweli sijai kuona gari za Nairobi zinasimamia zebra crossing ati watu wapite. Hapana, naonanga tu zinapita kwa zebra crossing. Hata mtu anaweza sukumwa kwa zebra crossing, gari na kusukuma na iko kwa zebra crossing. So if I can get an opportunity, ningemwambia kwamba sheria ziwekwe na mikakati ambayo watu wote wataifuata. It is very important kwamba tujue kwamba Kenya ni nchi ambayo inakuwa sana. Na the way things are, venye mambo inaenda vibaya saa hii, in future itakuwa very impossible to manage them. So for now, the minister wa transport anataka na kujua kwamba asipoweka mikakati itakuwa ngumu sana kuimanage in the future. Kuna barabara gani labda yenye unaona ni mbaya sana, labda haijatengenezwa vizuri ama drainage yake si mzuri, yenye unadhani county government ya Nairobi inaweza kutengeneza? Kama Kawangware, nilikuwa Kawangware juzi, niliona kuna barabara fulani ukiwapo Kabiru, niliona hiyo barabara haiko sawa. Sasa tukao tunaomba wanaweza tuundia. Pia lights huko niliona kuna shida pia. Yeah. My name is Carlos Kiplagat, resident of Baringo, currently is living in Nairobi. And as a concerned resident of Nairobi, I'm concerned about the people living with disability na visually impaired wakati wanavuka barabara. Mimi mwenyewe and other pedestrians, we are struggling to cross. Hao watu wako na changamoto. Naomba county government iweze kuinvest in data collection kwa hizi mabarabara zetu for pedestrian safety, kuona kuwa kuvuka kwao kwa barabara iko salama. Wa invest kwa data collection, kuona intersections gani watu, magari na watu wana struggle kupita. Mago emukukumparo majodak ma Nairobi ochiwo kagidwaro mondo county ma Nairobi omed keto kenge makare mare ni apaya ni kare, arita omedi kendo teini duto mantiere chungo mani oketi mare ni gitiyo kendo gikonyo jodak. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango. Waziri iwinjo giti, okadwa penjo mora mora. Duokane gik ma moko kuom joma majopiny ma odak Nairobi kawacho. Iwinjo ka giwuoyo kuwuok e estates nyaka e chuny boma. Dakika 2. Erokamano George, nasekoni ni wuoyo mar jopiny ok en ng'ur marach. Yes. Nikech mane mamiyo ng'eyo ni ang'o ma ok otimore maber kata ang'o monego wad Juston. Awinjo ka japiny owacho wach mar Valley Road, Kenyatta Avenue to gi commercial. Yes. Ka in kin tibiro yudo ka nitiere construction madhi mbele kanyo sani along Valley Road.
okitieka the anti-corruption offices. Integrity Center, Integrity Center. NSSF, Yes. Kakori kibiro All Saints Cathedral kibiro kamano. Yes. Ibiro yudo ka nitie gedo madhi mbele kanyo, to sama gedo dhi mbele nyaka expect ni drainage be nyalo bedo ma ok ber, nikech drainage no be loso en kuom gik ma iloso, nikech na koni ni yo ena kama mtoka ringe, yo en apaya no endo ma mtoka ringe, en kama dhano wuothe to gi the drainage to gi taya, mano en gimiloso. Nitiere kaka koro mowacho mar commercial kacha chande, en tibiro yudo ka takataka modino kuonde ma onego beni piringe, nikech ibiro yudo ka hokas ng'eny kono kabisa. Koro yudo ka sama giwuok godhiambo ma gisetieko tijgi kanyendo, to yudo ka giweyo takataka kanyendo, to ng'eny gidonjo ei mtaro. Kidhi ng'iyo to mono nitie following the rules, ni gidwaro ni mondo mano to en adieri. Jo Kenya mang'eny ok luw chike mek barabara, to problem ibiro yudo ni gin ema giyudo madhara, kaka koro miwinj wacho ni donjo e kind mtokni, iyudo ka samoro gwege gihinyore, but kaka piny owacho, mana kaka nakoni, nitiere chike ma wasebedo kwa rito, regulations mane okadho mabiro konyowa enforce gigiendi, to matin ma jok ma be wasemako gi chike gi ma be wasemako, nitiere jointly gi the Kenya Police, nitiere kaka chik osetiyo kuom gi ma aparo ni ka giwuok kanyo to giriere kabisa, nikech en chik ma koro ikete e rang'iny mamalo, but ne warito mondo regulations giendi owuogi, to watiyo jointly gi NTSA mana dwa nakoni, to gi Kenya gi traffic police ma closer kabisa, ma aparo ni maendi en jo Kenya biro chuno ni nyaka koro luw sheria. Kopogore gi reinforcement, sensitization be ng'ato wuoye kanyo, puonjo jopiny be ma be utimo? Mano timore. Nitiere gimiluongo ni County Transport and Safety Committee ma the whole of last year December ne giwuotho sana e sikunde gi estates ka gipuonjo jopiny achiel ariyo adek monego be ni ji ong'i sama ji ng'iyo weche mek barabara. To na koni gimoro ni ITS system moro biro miluongo ni ITS, Intelligent Transport System. Ma en gimoro miluongo ni ECOP mabiro kaendi. In ma ok idwa ng'iyo sheria ni ringe dhe, to gichacha biro maki kacha chane, to kosemaki to iore kacha chane, tibiro yudo message e simbi ni gachi ma kama indi no ochikore e traffic, nikech en iko kocho nyaka police chung kanyendo. Samo gini kacha to wan wago fai, kata kikadho dipar to wabiro go fai dipar. Joma nigi ng'ol? Joma nigi ng'ol, awinjo gima wacho, en adieri, and wamiyo gi consideration. Ka in kin kata na apaya yore mek dhano wuotho, wasebedo kwa kete user friendly ne people with disability. To wan gi kaka koro response mowuok kanyo nendo is very good for us, ma kama gidwaro ni mondo mimoro mede to wanyalo ng'iyo mondo mi wane kwa nyalo medo that access, but be nyako bed ginyalo siemo kama traffic wise is not safe mondo mi a person with disability o cross. Waziri, erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa e mbaka romo. Iwacha gimomiyo iluonge ni wacha nikech jopiny wuoyo mondo kaka jotelo uyud thuolo mar ng'eyo gima nie chuny japiny mondo uduoki kata uti godo e loso chenro manyalo reso japiny. Nyakwara Mogi, erokamano ahinya. Wasebedo e twak mar chal mar wuoth e kaunti ma Nairobi kod waziri kata jatend migao mochung' ne weche mag wuoth kod dongruok gi gedo mag apida e boma ma Nairobi kaachiel kod kaunti mangima.